yiero minyalo kawo ne nyalo bere kata nyalo bedo marach maponono hai marach nyalo pasore ni nikech ok ikawo kang makare mar rito ngima mari. Odhiambo ni an gi Florence Akech ma bende tiyo gi kaunti ma Kisumu e weche mag tudo yore mag chiwo chanjo kanyakla koda yore mag rito ngima oganda e yore mopogore opogore. Kaachiel kod Joseph Ochieng ma bende en jatud chenro mar USAID for the Child ARPA. Inyako ng'iyo weche mag chanjo mar COVID-19 ma bende en chenro mag dhi godo nyime e yore mag jiwo chanjo e pacho ka. Bende par ni Florence Akech tiyo kod migawono mar thieth mondo ong'eni to weche mag chanjo gi gin gik manyalo bedo gi ngima oganda maber machalo nade, ginyalo konyo e reso ngima oganda yo machalo nade. Otiyo e gwenge mag Kisumu kochande. En tudruok ma oketi mar neno ni oganda jokanyanam obedo gi ngima mongirore kendo mano mane gichia. Mane momiyo yiena odhiambo makawuono nyakwara Ramogi arwak wenda Florence Akech kanyakla koda Joseph Ochieng ma nitiere studio marwa ma Kisumu mondo wachak kodgi twak achiel kachiel. Machiegni kibedo kodwa twak inyalo oronwa ote magi bende e namba mag studio. Oimore uru wenda Florence Akech kanyakla koda Joseph Ochieng. Mor mara marwaku e studio mar Ramogi TV kendo wachaka network marwa ka unuwegi ufuloru kendo unyiso ahie ni to gin ang'o gini muchung'ne gi momiyo kawuono ni wane twak mara ng'iyo weche mag chanjo ahinya ne oganda jokanyanam. Florence kanyakla koda Joseph nyiso ni nyiswa unyalo chako ka ufuloru mondo nyiswa ni to gin ang'o hie momiyo wan tiere twak makawuono e chenro ni ma otenre gi weche mag jiwo chanjo e gwenge ma Kaluo. Okay, okay, mwana inya. Yamana kise wacho ni lunga ni Joseph Ochieng. To atiyo gi chenro mara USAID for the Child ARPA COVID-19 Response Project. Koro atiyo gi migawo miluongo ni Make Me Smile. To koro the project ni en project ma osir gi USAID ka okalo through Moi University. Koro en a project yamensure ni the community oyudo chanjo. En a project majiwo community mondo dhi yudo chanjo mar corona vaccination. Koro yawatiyo together gi other organizations to achiel kuom gi Ministry of Health. Yes, erokamano ahinya. Erokamano ahinya Joseph Ochieng. Florence, daher mondo mi wang'e ane ni to gin ang'o gini ma inyalo wach ni ber kod chanjo nikech motelo kane chanjo mar midhusi mar corona obiro kaka migawo mar thieth ne nitiere chenro okenge mopogore opogore mag lendo milome kaachiel kod loso gi jopiny mano miyo oganda ochako dhi yudo chanjo e wi wach mar midhusi mar corona. Jomoko ne obiro gi weche moko ni chanjo ni ok en chanjo mopuodhi ken ang'o matimore. Ang'o minyalo nyiso jowa kotenre gi weche mag chanjo kata okenge ma migawo mar thieth gi piny owacho ma Kisumu oseketo e weche mag jiwo chanjo mar corona? Erokamano, ani luonga ni Florence Akech mana kosewacho. Atiyo gi migawo mar thieth mar Kisumu kendo achung' ne chanjo mar nyithindo nyaka jomadongo mar COVID vaccination. Kinde ni wabiro wuoye wach COVID vaccination. Chanjo mar COVID mwatiyogo Kenya ka en chanjo mopuodhi gi migawo mar thieth maduong' miluongo ni World Health Organization. Kendo en chanjo matiyo, en effective kendo en safe. Omiyo wadwaro ni ji te mondo yud chanjo ni mondo geng' tuo mar COVID e Kenya waka. Erokamano. Erokamano ahinya. Kendo daher mondo mi amede penjo ni gin ang'o gini kata ber mage ma ng'ato nyalo yudo sama oyudo chanjo mar COVID-19 nikech weche osebedo mang'eny ahinya ma samoro tamo ji mondo kik yud chanjo ni. Erokamano. Adwa wacho ni ji osebedo relaxed ahinya e wach tuo mar corona. To adier makende ni tuo mar corona pod nitiere Kenya waka. Kendo virus
kute mag korona pod nitiere yamo. Kata Kisumu ka sani wan gi ji man gi korona man gin e home based care. Currently gin ji 15 mantie home based care e gweng' ma Kisumu kaeni. Omiyo wadwa ni ji mondo oyud chanjo. Chanjo mar korona nitie kendo en safe, kendo ber mar yudo chanjo mar korona en ni ogeng'o mondo kik iyud tuo ma severe, matiende ni tuo koro ok nyal nyori kiseyudo chanjo mar korona. Koro wantie kode to wagombo ni ji te mondo oyud, makata kinde ni ma pod tuo ma virus kata kute mag korona pod fuye kor piny, to kopo ni oyudi to ok onyori makoro irwaki e ward keto tami tiyo tijeni kaka pile. Koro kata koyudi to konyori. Mane momiyo wadwa ni mondo ji oyud vaccine mar korona ma en chanjo mar korona. Erokamano. E kinde mokalo Florence, ne nitiere weche ma bende ji nogoyo mbaka ahinya. Ng'ato wacho ni an arito kit chanjo ma kama. An arito kit chanjo ma kama. Ma jomoko ne rito moko ahinya ka giwacho ni ma nyap, ma kata kochuoyi go to in gima dhi konyi onge. Bende nitiere pogruok moro amora hie e kinde kata kit chanjo mopogore opogore mag midhusi mar korona gi, to ang'o minyalo wacho e kijiwo jopiny? Erokamano. Adieri e Kenya wa ka waseyudo aina chanjo mopogore opogore gin 5. Achiel kuomgi en AstraZeneca, machielo iluongo ni Pfizer, machielo iluongo ni Moderna, machielo iluongo ni Johnson and Johnson, kaito mogik iluongo ni Sinopharm. Koro e Kenya wa kaeni wasebedo gi chanjo 5 gi. To e Kisumu wa kaeni wasebedo gi 4. Sinopharm ema pok wabedo godo e Kisumu ka. To chanjo gi duto giber nikech gitiyo tich achiel. Gikonyo mondo dendi oger teko mar geng'o tuo mar korona, makata kopo ne yudo tuo mar korona to konyori. Omiyo gite gichalre, en ni gitiyo mopogore opogore, to gima lengo gi en achiel. Gitemo mondo dendi obed gi teko mar geng'o tuo, ma iwacho ni dendi bedo gi antibodies, ma koro miyo dendi bedo gi rateke mar geng'o tuo no kata odonjo kuomi. Erokamano. Alright, erokamano ya Florence. Ikelo wach mar kit chanjo gi kaka osebedo katimore, kendo kit ranyisi kata kidienje mopogore opogore mag chanjo ma wan godo e wach mar midhusi mar korona. Kuom thuolo ni chakre higa mar 2020 kocha nyaka gie sani, ok ang'e ni kwan ji adi ma dibed ni osechanj Kisumu, to joma samoro pok ochanji gin giwacho ang'o? Kata ka wuotho ka udhi kuonde ma samoro ichanje ji sani, joma pok ochanji kata mano deko ma ok obiro sani, gin giwacho ang'o ma osemonogi yudo chanjo ni? Erokamano. Adier e Kenya wa ka sirikal maduong' ne nigi lengo ni kochopo Disemba ma wantie ni, makoro rumo kinyni, ji duto te oseyudo chanjo. Kisumu wa kaeni wa target ji 656,147 mondo yud chanjo. Mago joma osekalo higni 18. Koro wadwa ni jogi eki kane chopo kiny to yudo chanjo te. To mano ok osetimore. To nyithindo rawere ma higni 12 nyaka 17, 202 nwadwa ni obedo ni oseyudo chanjo kachopo Disemba ni. To mano ok otimore. Kisumu wa ka nyaka ne wachak chanjo, nwa launch chanjo tarika 9 dwe mar 3 higa mar 2021. To akanyo nyaka kawuono wasechanjo ji 61%, mano gi chanjo achiel kende. Wawacho ni partially vaccinated. Mago joma osekalo higni 18. To ma fully vaccinated gin 51.8%, ma en 51.8%. 338 emwasechanjo fully vaccinated. Mano nyiso ni pod wan gi rem mar 320, 49% mapok ochanji nyaka sani. To par ni lengo wane ni mondo by December ni wachanji ji 100%. Koro pod wan gi rem maduong'. To kidok kor karowere ma en jo higni 12 nyaka 17,
inwang'o ni 45% kende emwase chanjo gi chanjo achiel mawacho ni en partially vaccinated. To ma fully vaccinated gin 19%, ma en 19.9, ma en 40,370 mage mosechanji magin fully vaccinated. Koro pod wan gi rem mang'eny, emomiyo wabiro ka mondo watem jiwo jowa mondo dhi e chanjo e osiptal moro amora machiegni kodi, nikech kinde ma wantie ni wasechako riwo chanjo mar COVID gi chanjo mar vaccines ma kawaida. Koro kidhi e osiptal moro amora machiegni kodi tibiro yudo chanjo mar COVID kata kitero nyathi e chanjo ma kawaida. Kamano. Ero kamana nya Florence. Joseph daer mondo in bende koro ni ilidhnwa ni to tudruok e kind migao mari ma itiyone kowuok e USAID kanyakla koda Make Miss Mile Kenya kanyakla koda riwruok mar ARPA e weche mag chiwo chanjo mar COVID-19 gin yot mage kata ang'o gine museneno ka gin ohinga e chopo dwaro mar samoro ma piny owacho dwaro mar chanjo joma thoth e wi wach mar midhusi mar corona? Pek mage manyalo bet ni useneno? Okay, kamano ahinya. Mana kaka wacho ni a project wani en a project ma obedo gi supported gi USAID ya kokalo Moi University. Koro nitiere gine strategies ma bende watiyo kodo mondo watim demand creation. Koro gine strategies ya chiel kuom NTO gi joma tindo watiyo gi gine social media mondo migiti gi media no mondo at least giti gi machalo WhatsApp, app, machalo TikTok ginigo mondo migi mobilize rowere matindo mondo gi chanjo. Yo mar ariyo makendo watiyo godo for demand creation bende en yo machalo gimono ni mass media to kaeno tiyo gi radio, tiyo gi television mondo mi waji oganda mondo dhi oyud chanjo. Bentiere yo mar adek ma bende watiyo godo to man en yo makoro watiyo go gi gimono ni community owned resource persons, jimachalo chiefs, jimachalo gine youth groups and women leaders mondo mi at least yagin bende yagiji oganda odhi e chanjo. Be nitiere yo moko bende watiyo go machalo theater, tiyo gi drama gi theater mondo be ojiw oganda odhi e chanjo. Koro kawasetimo demand creation then koro watiyudore gi the Ministry of Health for gimakoro longo ni service delivery. Koro ma en ensure ni watiyo gi the Ministry of Health mondo water chanjo. Koro wan gi outreaches mabed watero go chanjo e skunde, e chirni, e kanisa mondo at least ji mok nyal yude hospital onyal yude kuonde machalo kamago. And then bende wan moko makoro bende waluongo ni inreaches. Koro ma bende watimo mobilization mondo ji odhi yud chanjo in the facilities. Koro gimada wache ni bas ginosebedo gi a good relation gi the Ministry of Health mamane momiyo kata mana the numbers yemwinjo ma Florence wacho go gi numbers ma wayudo nikech tudruok ya kodgi mana yo makare. Koro benitiere mana kipenyo ni to benitiere issues. Koro issues ma beno sebedo kanyo en ni ji ne nitiere gima onengo ni hesitancy or luoro. Ji mang'eny yenen gi fear mar dhi vaccination no nikech samoro neo giwinjo rumors mang'eny weche moko ma bende liekore. Koro ma e gima temo jiwo gi wach mar demand creation no. Then ye mar ariyo bende ji bende bang' yudo gine ni mang'eny COVID bedo for a number of years. Koro some of them bende chako bedo gi olo kiwacho ni at least bende osedak gine ne ya COVID ni a long time. Koro chako bedo gi olo kata mana dhi for gine ni chanjo no. Koro mai matemo ni mondo wajiw gi at least ni mondo gibed gi olo but yagidhi e chanjo. Koro wan gi tudruok gi Ministry of Health to be apart from the Ministry of Health bende watiyo gi other organizations, watiyo gi chiefs bende chiefs and assistant chiefs, watiyo gi village elders, watiyo gi youth leaders mondo ji oganda odhi e chanjo.
Erokamano ahinya Joseph. Joseph, an kae nigi penjo ariyo motenore gi wachno. Mokwongo en ni jomuthoro tiyo godo mar lombo jomamoko obi e chanjo kata ma uluongo ni outreach gi. Dipo ni utiyo gi jomosefwenyo ni noseyudo chanjo manyalo chiwo ne ng'ato neno kaluwore kod gima nonene chanjo no nikech nitiere gik mathoth ahinya. Koso utiyo atiya gi ng'ato nikech dhoge milimili, onyalo wuoyo mamit. Kata en ng'at ma japiny nyalo bet ni oluoro kaka chief ma nyalo wuoyo to ji chiko itgi kendo winja. Ere kaka uyudo ni jok mudhi godo mar chopo dwaro maru? Yes, yamara ka wacho ni jawatiyo gi different organizations. Koro kuom jomatindo rowere, jawatiyo gi jomolongo ni influencers, youth ma ji mang'eny ong'eyo, kendo ma bende nyalo tiyo gik machalo kata mana drama, ya kata mana social media, mondo lomgi yegidhi vaccination. Then bende watiyo gi jomolongo ni opinion leaders in the community. Koro magi bende chalo ginene jotend kanisa, chalo chiefs, nikech ing'e ni magi are ji respect in the community. Koro jotend kanisa go ginyalo jiwo ji odhi e chanjo, ya joma chalo chiefs, assistant chiefs, ya joma chalo ginene the village elders, bende watiyo kodgi mondo gimi ji odhi e chanjo. And then also sama odhi e chanjo bende wan gi jo Ministry of Health ma bende miyo ji puonj. Sama pok ochak chanjo nikech ji bende nitie gi penjo ma bende gipenjo. Koro penjo gi bende iduoko ma ng'ato kata mana nigi fear or luor, to iyudo ka koro jo Ministry of Health address gik machalo ginene the fears go mondo mi somebody yud chanjo e yo makare. Alright, erokamano ahinya. Gima bende mar ariyo manadwa penji en ni weche mag kit chanjo ma ichiwo gi samoro e kinde mane Covid obiro ne nitiere ng'ur manobedo ne nitiere pinje moko mane ok mi chanjo moromo mondo chanj jogi kaluwore kod pogruok mag yuto magi kata chia margi weche mag oteku magi mag omenda. Nyiswa ni ere kaka utiyo gi USAID mar neno ni chanjo obiro ne oganda ma onge samoro ungruok nyakonchiel kata jwang'o jomamoko? Erokamano ahinya. Koro mana kaka ginene nying mar ARPA, ismaluongo ni ARPA ni ochung' ni American Rescue Plan Act. Koro ma en chenro mane jatend piny America Biden oloso in the year 2021 last year mondo mi o address issues yamane nitiere yamane do kan nitiere pinje mamoko machalo Africa ma ok ne yud chanjo e yo makare. Ni yudo ka samoro pinje wasungu yani gi chanjo makata mana gimiyo ne jomatindo to Africa kati yudo ka vaccine ne a problem. Koro ARPA ne en chenro manolos gi government of America mondo make sure ni o address issues machalo vaccines ok chop ni pinje mamoko mondo wabed gi molongo ni equitable distribution of the vaccines. Mano was one of the aims mondo pinje te obed ni nyalo yudo vaccines. Then yamara ariyo bende nikech ne nitiere gine a lot of weche maliekore, rumors and misinformation, cheno ni bende yenolosi mondo tim gima koro luongo ni demand creation mondo address issues mane miyo ji bedo gi luoro mar dhi e chanjo. Koro the main aim mar ARPA en to ensure ni nitie gima luongo ni equitable or the distribution marom mar vaccines e pinje te. Momiyo ARPA biro and then the fund obiro through USAID and then wayude koro through Moi University, then one kaka koro make me smile koro wano implement e Kisumu County. To kata mana kamano okena na gine Kisumu ya county kende, wan gi chenro ni bende e counties mamoko kaka Kakamega gi Siaya bende. Alright. Yeah, erokamano. Erokamano ahinya Joseph. We adoga ne kuom Florence. Florence, nitiere wach ma aparo ni wang'iya ne e yo mar ng'iyo kaka wanyalo konyo gandawa. Nitiere kinde ma
ne migao mar thieth kata jomochung' ne weche mag chanjo ne nyiso oganda ni kopo ni ne yudo chanjo mokwongo mar AstraZeneca to dog kendi yudo mana AstraZeneca. Kane yudo Pfizer ne mana ni yudo Pfizer. Sani nyalo bet ni ng'ato noyudo AstraZeneca mokwongo, mar ariyo odwaro ni yud booster mar AstraZeneca kendo mondo mi obed ni en gi lai achiel mar chanjo. To sani oyudo kama samoro mano onge. Daher mondo mi inyiswa ni atemo penjo ka Florence ni e kinde mokalo kane utemo jiwo oganda mondo mi okaw chanjo wach mar midhusi mar corona, nitemo jiwo oganda ni kopo ni yudo chanjo mokwongo mar AstraZeneca kuom ranyisi kata Pfizer kata Johnson & Johnson kuom ranyisi, to mane mano winjo bed ni chak idok yudo kendo mar ariyo. Kopo ni yudo machielo kamano nyaka gie sani dipo ni nok mar achiel kuom gigi osethiro gombo maru kata dwaro maru mar chopo lek mar kwan jok mano winjo bed ni chanjo, nikech jomoko nyalo bet ni noyudo Pfizer mokwongo mar ariyo ka gidwaro booster mar mano to giyudo ka koro onge. Ma ere kaka osethiro chopo dwaro maru mar chiwo chanjo ne oganda? Erokamano. Bang' nonro matut manosetim, kane wachako chiwo chanjo mokwongo, nwawacho ni kumiyi AstraZeneca tidok imiyi mana AstraZeneca, kumiyi Pfizer tidok imiyi mana Pfizer. To ndalo cha bene AstraZeneca mane nitie. Koro nwawacho ni kumiyi momino emidok imiyi. To bang' nonro matut manosetim, the World Health Organization, the migao maduong' mar thieth mar piny ngima, nose approve ni inyalo chiw chanjo mopogore opogore, kendo kochiw gi mopogore opogore eka gimedo geng'o teko mag del mageng'o tuo mar corona. Koro sani wawacho ni komiyi AstraZeneca kaka chanjo mokwongo, to kidok mondo miyi chanjo mar ariyo to wakiko inyalo miyi Pfizer mondo koro med teko mar geng'o tuo e dendi obed motegno. Komiyi Moderna to kidok tinyalo miyi AstraZeneca. Koro kiko chanjo noeno en gima osepuodhi, manyiso ni opuodhe, manyiso ni obedo approved mondo time mondo teko mar geng'o tuo kuom dend dhano obed maber. Koro kinde ni eni ka omiyi achiel tichikiko machielo, to kopo ni dhi kiyudo machielo no ka onge, to pod inyalo nyuanwa achiel no. Kana omiyi AstraZeneca, pod wanyalo nuoyo AstraZeneca kopo ni waonge machielo mwanyalo kiko godo. To kiko vaccine oyie nikech nonro mosetim oseyudo ni mano miyo geng'o teko mar geng'o tuo medre dendi makare. Erokamano ahinya. Na winjo ka Joseph nowacho ni idhi e gwenge mopogore opogore ka gisewuoyo goganda, to un kaka migao utero mar chopo dwaro mar oganda ma giwuoyo go mar yudo chanjo. Ang'o gini musedo kaka pek eneno ni uchopo kuom oganda samoro manitiere kor gwenge kata mana samoro jok ma osebedo jomoti? Erokamano. Seche moko kwadhi nikech kaka Joseph osewacho, sama gisetimo mobilization matiende ni gisewuoyo kor gweng' magichoko ji, to seche moko ka wadhi watero chanjo machiegni gi ji ma en outreach. Koro kwadhi for outreach, tinwang'o ka samoro jomoko neno ni sani corona koro onge, koro ok gidwar ni mondo giyud chanjo. Koro matiende ni gin hesitant. Mana achiel kuom gima wayudo seche mwatero chanjo. Koro gin bende seche moko gitemo wuoyo gi jomoko mondo obed kaka gin, mondo jogo kik yie mondo yud chanjo. Mana achiel kuom shida mwayudo samoro kwadhi e outreach. Turn up mar ji mabiro tin, penjo bende ng'eny nikech gik mawuok e social media ma ji wacho mafuong'ore mang'eny, mawacho ni jomoko neno ni chanjo sani onge tiende nikech corona orumo. Tadier makende en ni corona pod nitie. Kata pinje maoko be seche moko kwaneno TV tineno ka nitiere corona pinje mamoko. To kata Kenya waka nasewacho samano wachako ni kata Kisumu ka pod wan gi corona kendo nitie cases. Enani ok gin severe, gin home based care. To kopo ni ji koyudo ng'ama pok oyudo chanjo to nyalo nyoro. Emomiyo watemo encourage ji duto
ni kaber to tem matek mondo ichop osiptal machiegni kodi mondo iyud chanjo mondo kik ibed achiel kuom jok matuo ni nyalo nyoro manyalo mono tiyo tijene e yo makare. Erokamano ahinya Florence kuom duoko penjo no. Nitiere samoro ote moro achiel midwa nyiso oganda e kinde ni ma nyithindo nitiere pacho nikech wacho ni e kind higni 12 nyaka higni 17 bende gin jok ma imiyo chanjo ni. Ang'o ma inyalo nyisogi kotenore kod wach mar midhusi mar corona bang' kisewacho ni midhusi ni lokore kendo dipo ka obiro gi mbi moro mopogore gi mano wuo godo cha omiyo koro ji nyaka jeure weche mag yudo chanjo? Adieri makende en ni nyaka nwachak chiwo chanjo to waseneno pogruok e tuo mar corona. Kwa nyalo paro kane pok chanjo biro higa 2020 ne ji nigi luoro mang'eny kabisa, kendo kane nitie ng'at manigi corona to ji ne ringe. To kochopo higa mokalo 2021 to ka chanjo nobiro to waneno ka nyorruok mar tuo mar corona chande nodok piny. Nekech kapok ne chanjo biro to nino ka ji ne tho mang'eny, ji ne tuo mang'eny kendo wards wa nopong'. To kane chanjo biro mwachako chiwo chanjo, tinwang'o ka corona to nitie ji yude, lakini okonyor ng'ato momono ng'ato tiyo tijene. To mano mana ka iyudo chanjo. Kapok iyudo chanjo to pod onyalo nyori. Emomiyo wa encourage ji sani ni mondo dhi mondo yud chanjo. Nekech vaccine ni tiyo. Mar ariyo, e kinde ni eni nyithindo ma rowere higni 12 nyaka 17 mabe wamiyo chanjo ni dala. To mopogore gi mano, jo higni 10 nyaka 14 bende nigi dala. To wan gi chanjo miluongo ni HPV mar wachiwo to wageng'o godo cervical cancer. Wakwayo jonyuol mondo orie nyithindgi manyiri ma higni 10 nyaka 14 mane gwenge ma Kisumo mondo ter nyithinde osiptal matiegni kodgi mondo giyud chanjo ni. Na wacho ni atimo immunization te. Koro nyithindo ba bende jo higni 2 ma pok oyudo chanjo mar measles kata mar ang'iew mondo ter osiptal mondo yud chanjo. Gima pok oyudo malaria vaccine mondo ter mondo yud chanjo. Mogik e gwengewa ma Nyando nitiere tuo mar schistosomiasis kata bilharzia. E kinde masani nitie ji 8 ma osenie thieth sani. Koro kopo ni nitie ng'ata ma kodhi oko matin to wuok remo, kata kodhi oko maduong' to wuok remo, ochopo e osiptal machiegni kode mondo timne nonro makende kaeto mondo miye thieth. Erokamano. Erokamano ahinya. Ka watieko Joseph, daher mondo mi nyiswa ni nyaka gie sani ni kwano counties moko ma untiere godo gi tudruok e weche mag jiwo chanjo kod puonjo ganda gi nyayo weche mag thieth. Ma ikwano Kakamega, ikwano Kisumu, ikwano Siaya. Nitiere counties mamoko bende machalo kaka Homa Bay gi Migori ma bende otudore gi Kisumu e yore mag ohala. Ji pono ni ng'ato yudo corona, Kisumu nyalo tero Migori e yo mayot kata Homa Bay e yo mayot. Gento be uchano mar chopo e gwengegi mar mondo mi jiw chanjo kata jiwo weche mag chanjo wach mar midhusi mar corona ne oganda joka nyanam duto? Erokamano ahinya. Mana kaka wacho ni gine counties adek ma awacho gi en mana counties ma you said for the child TA under gine Moi University. But counties jamamoko be nitiere gi chenro machalo kaka magi marar pani, but otelne gi other organizations mamoko. Koro ya program ya marar pani yudo ka any country ni te, piny ni te, but yudo ka koro in other girene, pas kaka girene Homa Bay, Kisii gini to nitiere other organizations ma implemente kuno. But one kaka you said for the child, want what implementation marwa e Kisumu ka, gi Siaya,
gi Kakamega, but other counties gi bentiere gi a similar program and mana nigi bedo implemented gi other organizations. Koro en a program momako piny te to just ensure ni onge kamora mora ma odong. Koro kendo gima der wacho mana kaka Florence osewacho ni pod wan gi tuo mar COVID. I'm sure ni kata mana joma neno ginene television sani neno gima timre kata mana bas kama chalo China joma neno ka koro kendo COVID omedore kendo koro sani koro wanyiso mana oganda mondo kik wadog kama ne waaye. Miyudo ka samoro koro wan gi curfews idino ni ji, iloro ni ji, jok nyal yatimo ohala. Koro make sure mana ni at least wadhi for vaccination, and then apart from mano bende wati gi other ginene yemesha sema nitiere kawan kama ji nitiere a lot of people to wanyalo rwako mask. En mana ni sani jatuoni okonyos ji nikech bende wach mar chanjo ni kaka bende osekonyo ji. Koro temo mana jiwo ji ni mondo kik wadrop our guards, kik wach ni tuoni onge koro, but we make mana sure ni pod wadhi e chanjo mondo eka omi kata ka entiere to omi at least wanyalo dak e ngima ma kawaida. Erokamano nya Joseph kanyakla kod Florence. Kinde ma iwacho wachni mogik daher mondo inyise nyikwara Mogajwang' nembni ma samoro ginyalo tiyogo pono ni ng'ato nigi penjo moro amora e weche mag ngimane, nikech ngima en mwandu. Ng'ama onge gi ngima en ng'at ma samoro thirno. Gin yore mage mag tudruok kata kuonde mage ma ginyalo yude nonro gi weche ma otenre kod adieri e weche mag ngima gi thieth? Erokamano, kaka Kisumu kae ni wan gi Emergency Operation Center man gi toll free line, to the toll free line en 0800 720 575. Yeah. All right. Anyalo nuoyo 0800 720 575. Man Emergency Operation Center, toll free line mar Kisumu. Koro ka in gi penjo moro amora, inyalo goyo kanyo kendo ibiro yudo duoko. Joma nitie call center gin joma obedo trained manyalo duoko penjo ni. Erokamano. Mano nyiso ni ok mana COVID-19 kende, penjo moro amora kotenre gi weche mag chanjo, weche mag thieth, kata kopo ni nyal diema moro kuom ranyisi dang' poni ogo ng'ato to dwa ng'eyo adieri to onyalo goyo nambano to oyudo wach manimba. Kamano. Erokamano ahinya Florence Akech kanyakla kod Joseph Ochieng' kuom yudo thuolo mar miyo oganda puonj makare ahinya kokalo e Ramogi TV e weche motenre kod chanjo gi neno ni oked gi midhusi mar corona e yore duto kokalo e chanjo. Neni iyudo chanjo mari nyakwa Ramogi kane pok iyudo chanjo kaluwore kod jolony gi wendo mobedo godo kawuono, ber kiyudo chanjo nikech ma biro konyo rateke mag dendi e kedo gi midhusi ni kod kata mana midhusi mamoko madiponi nyalo chalo kod mar COVID manyalo thurore kendo donjo e dendi. Kao kamano neni kata mana nyathi matin bende tere chanjo e kinde ni tuoche machalo kaka ng'iew, jok ma bende samoro diponi neno ranyisi mar kachocho kata remo mawuok sama ng'ato dhi oko matin, in bende neni ikaw kang' mari yudo ler gi thieth manimba kotenre kod tuoche go. Kao kamano poj gi pak ni miketo wang'i e Ramogi TV kendo yudo puonj ni gi wenda bende poj gi pak wageno ni pod wabiro duogo kae thuolo machielo mondo wamed puonjo oganda kotenre gi weche mag thieth gi ngima margi. Kao kamano, erokamano kuom kete Ramogi TV e weche manyien mago imore kachiel kod twak marwa tich mogik mar dwe mar 12 kendo tich mogik e higa mar 2022. Nyinga en George Bati. Kuom thuolo no duto jaloko marwa obedo Winnie Adoyo. Elo jogo mosiro chenro ni weche manyien mago imore e higa ni kuom higa mangima. Nyasaye mondo be obed kodu kendo amedo kwayo ni happy new year in advance kawachako thuolo mar wuoth mar donjo higa mar 2023. Oriti masani bed gotieno makare.